Machiegni nyakora Mugajwang' kendo e luongo ni Mbak Ndalo Wednesday edition kama wachoga ni mine nyalo kaachiel kod weche love. Kane pok wadhi e break kacha chande ne wanyisi ni wadhi bedo gi wendo nyakwara Mugajwang'. Wantiere kaendi gi wendo. Ok wadwa ni mondo wadhi mabor ahinya. Usewacho, usepenjo, usedwaro. Kawuono wantiere iwachoga ni paka madhako oromo gi sibuor madhako. The cat woman means iluongo ni sibuor madhako mwenyewe Akodhe in the house. Akia ni penjo mane madigom penjo Akodhe. Iluongo ni min Vesha, min Ru, min Oyo, jaod Omosh. Kawuono entiere kaendi. Penjo ma intiere godo no endo ore 2 3 6 0 0. Wantiere gi Facebook page marwa Ramogi TV, wantiere gi macha chande mar Lynn Ramogi Nyanyakach. O sample gi awuoro kaka uoro message. Kane wakono ni Akodhe in the house, be uore ndi. Lynn nyisa ni en gi tich matek e studio bi kacha chande, to kata kamano wabro somogi. Sibuor, karibu. Asante. Machiegni kabisa kabisa. Erokamano. Congratulations. Nying cha ema luongo tek. Wachnwa go kisungu. Mrs. Schweitzer. Wafuol kidogo. Mrs. Schweitzer. Okay. Awabo wacho ni Mrs. Omosh. Mano anyalo kalewa ahinya. Aparo ni mokwongo, puoch gi pak kabisa. Erokamano. Kare hera nyalo loko ji. Mapenzi mpya. Kawuono yom sipwa. Ayom donge? Yes. Nyale. Mano love. Nyakwara Mogajwang' mana kaka ineno ok en miriambo en adieri wantiere gi Esther Akoth Okeyo mong'ere ni Akodhe. Adwa nachak mondo apenje Akoth. En ema obonyisowa nying ma mondo wati godo. Nikech ing'e ni en ga two personalities. Wan gi Esther Akoth Okeyo, wantiere gi Akodhe. Kawuono akia ni mane mwatigo koso wati kodgi te. Wanyalo tiyo kodgi te nikech Esther Akoth Okeyo apani jo bank ema ong'eyo sama gidwa chula. Okay. To Akodhe ema loso pesa madonjo e bank. Koro adwa ni wachak kapok Akodhe nobiro. Koro wachak gi Esther Wachak Akoth. gi Esther. Kamano. Esther odongo nang'o? Primary somo kanye? Secondary dhi kanye? Pimnwa mbaka mari kidongo. Okay. Iluonga ni Esther Akoth Kokeyo kapok nwachako higani. Sani to koro iluonga ni Esther Akoth Schweitzer. An miyo manigi nyithindo 5. Dak notemo chanda kidogo. Nonyuola e dala momeo. Babawa ne en dio, mamawa ne en japuonj. Omiyo nadongo e ngima maber, ok asandora. To gine pilka pilka mag mielo yondo sister gi gik madhi kamago gi Omega 1 Migori. Nasomo Nyabisawa. But my background ibro yiena kizungu nikech asomo kidogo. Koro babawa ne tiyo Lodwa. Mano omiyo an gi passion mar konyo jo Turkana nikech ang'eyo ni kono ero kech ng'enye. Adongo kono kata dho Turkana wacho kiasi. To kwaduogo koni to adonjo e secondary school ma Nyabisawa. Kaeto mila mamako nyithindo ma nyiri nomaka momiyo nawe school e form 2 in Nyabisawa. Kanaromo gi wuon Vesha to e kiche nyathi ma ja SDA alemo emomiyo ok adonjo e weche mag kong'o gi ndagla gi ndawa gi gik madhi kamago. Nikech I have a very strong Christian background. Jonyuolna gin jo SDA, jokadawa be wan jo adwen. Mago e gik mose shape Esther to who she is. Nikech thum gin gik manyalo miyo ng'ato ing'e ni kija thum ti ng'ama ji pako ji weri ti ing'e ni ng'ama dhano ka ji paki to wich rach moro donjo ni kidogo. Ng'ama jathum en ng'at ma is struggling in between janeko gi ng'ama riek. Koro jathum en ana janeko ma is packaged. Ma kopo ni oonge gi basics of a good foundation temiyudo ka gidonje gik machalo mer moyuma yuma ma koro gidhi giketho kata gima ne ber mane oselosi. Mama wa iluongo ni Honorable Unita Kokeyo. En very strong in politics. Baba wa to koro sani tuore. Tanyalo wacho ni they gave me a very good background and mane momiyo akwayo jonyuol ni kisenyuolo nyithindo to koro nyaka ichung' matek mondo imi nyithindo gi the best foundation ma kata ka chieng' moro gidongo to nyaka gipar chien kuma ne giaye. Miyo ka miyo nyaka bed e ngima nyathine especially the first 1,000 days. Ndalo 1000 monyuolo nyathi mano higni 5 nyaka inyuolna loso kapod atin. Gwe gik moko, gwe okombe, wuotho duk, mago to koro gik ma mago iluongo ni character development ma pinye mopuonja. Koro namanyo space. Lakini kawuono to koro in gi Esther Akoth Schweitzer ma jaod Schweitzer ma min nyithindo 5. An gi nyithindo 2 ma yawuoyi ma wasunge, achiel ja Faransa, Machielo ja Swiss bo ok inyal goya nikech kata mana ng'ane bana Kadori owacho ni dak ka tek titemo kama chie kama chielo. To an gi nyithindo adek manyiri ma nyika Magambo. Mana nyuolo kokenda. Nokenda ka nyako matin. Nitie gimiwacho na chien.